Machiegni kendo ka bende wadhi nyime ni e kinde ma piny mangima jiwo kampen mar kedo gi kansa mar thuno. Thoth ji pod neno tuono mana kaka mar joma mine. Kata kamano, kansa mar thuno juko nyaka joma chuo. Steve Ouda modak e gweng' ma Nyangwese, kaunti ma Siaya, en achiel kuom chuo mosekedo kod kansa mano mar thuno. Kaka tuoni nochakre kuoma, ne ochakre ka gimoro ma wuok e tie thuno, to ne en gima pasre. Koro ne en gimoro 1993 kane class 8. Koro ok nang'eyo ne onyalo bedo gimoro ma nyalo lokore bed kansa. Bang' higni madirom 12, kuotno ne olokore adhola mochuno Ouda mondo omany thieth. Kata kamano, wuodhene mag osiptal ok nofwenyo ni ne dipoka en kod tuo kansa, kendo ne imiye mana yedhe makweyo rem kende. Kanodongo koro nitie daktari moro nadhi ir Siaya bonyisa ni mano en kido mara ma en gima kaka inyalo gol onge. Koro nabe naweyo kamano. Kochopo 2018 to aneno ka en gima dongo rapidly. Koro nitie jomoko ne nyisa ni en salo, to jomoko be nyisa ni salo nitie yadh nyaluo ma isare ga, kosesare go to nyalo lal. Koro natemo tiyo gi yien go, to yien go ayudo kokelo na effect botemo hinya. Kata kamano, rem ne odogo osase mochuo dok e osiptal. Steve noyudo fuong'ruok e kinde ma jachiw thieth moro mane oa e riwruok mar International Cancer Institute ne olimo od thieth ma Siaya County Referral. Ogwele nyaka Eldoret kama ne oyude thieth kod kony tok kane oyang'e bang' ka nofweny ni ne en gi tuo kansa. Kobiro Eldoret wan gi kama waloso ma jotuo dakie ka girito thieth. Koro nikech kodonjo to thieth ne ok nyal timore odiochieng' achiel. Obiro to odonjo kanyo, onindo, to kiny itimone test mag remo, imiye yath, kosemiye to wuok odok Siaya. Chemotherapy otera ne omiya gi 6 cycles batieko gi te. Koro ne ajadok just for check up bang' juma achiel, bang' jumbe 2, bang' samoro 1 month, samoro adhi bang' 3 months, nyaka sani koro anyalo ga dok kuro once a year. Ajiwo jowetena duto, kata in jatuo e ot, chunyi kik ol kode. Laktar mar kansa Primus Ochieng lero gimomiyo pimo kansa mar thuno kuom joma chuo jaleo. Onge masin ma inyatim maber ahinya ne joma chuo nikech kaluwore kaka thund gi chal. Masin manolos mar cheko kansa kaka kansa chak luongo ni mammography. Mammogram ni nyalo mana cheko thund ng'ama mama. To nikech joma chuo thundgi tindo kabisa, mondo lamp no bed makoro nenore king'iyo thund ariyo ga mira, nyaka obed ka kansa no osebedo maduong' kabisa. Omedo ni jochiw thieth moko bende thoro fwayo ranyisi mag kansa kendo miyo jotuo yudo kony ka oleo. Nikech kansa mar thuno thoro mako mine moingo chuo, akwede jamono moko kuom chuo dhi e pim kata manyo thieth kaka owinjore. Ji mang'eny, joma chuo mang'eny mabiro ga irwa biro war stage makoro gin gadhola no, kata osebedo tuo ma gino osedonje dende makoro kata osako lose weight, koro osebedo kool, kata obiro nekech gino donje chokene momako spinal cord, koro in paralyzed, kata koro idoni ifuolo nekech gino donje kori mopong'o, kori mokelo nyaka pi. Moko kuom ranyisi kansa mar thuno gin kaka kuote thuno, ng'akruok e pien thuno, dho thuno modonjo iye, tutu kata remo mawuok e dho thuno e kind mamoko. Kaluwore kod nonro mar riwruok mochung' ne weche thieth e piny mangima mane otim higni 2 mokalo, kwan jo Kenya mohewo 42,000 ne oyud kod kansa e higa mar 2020, ka kwan ji mohingo 27,000 ne owito ngimagi kaluwore gi tuo kansa. Chutho, kansa mar thuno ema nonro ne oyango ni landore mohingo kit kansa mamoko ka ilwe kod kansa mamako dho od nyodo e kind mamoko. Mano emomiyo jokanyo okaso kampen mar puonjo oganda kendo jiwo ji duto, mon koda chuo, mondo chopie pim mar kansa mar thuno. Jolony wacho ni kansa mar thuno inyalo thiedhi ka ofwenye chon. Kata kamano, rem mar kansa jamonjo nyaka ofuke jotuo kaluwore kod nengo mamalo mar thieth. Pek makamano ne ochuno Steve Ouda mondo us gigene duto mag tich. Kabla ugonjwa nilemea, nilikuwa nanyoa, na sasa venye ugonjwa ilikuja ilibidi niuze vitu zangu za biashara zote. Hadi siku ya leo sijawahi pata zingine, but naomba kama naweza pata naweza endelea na hiyo biashara. Corona no, I was starving. I starved.
to nyaka dhi to sama tieko kata 2 weeks to koro dipenja to karatinde in ga kure kech samoro bende NIMS machopo kod otama. Bang' thieth ng'ato tiyo gi gik moko te to bang'e oduogo chango. Wang'i anendi tang'o ma wanyalo keto in place ma jogi kochango to duogo chako godo ngima mondo gibed joma nyalo konyo e yang'o e society. Ok ni nisetieko nose nisechango kata kuma intie ng'ato kia. Wamany kaka wanyalo reintegrate them back to the normal life. E kinde ni Ouda tiyo kod thuolo ma en go e jiwo joma chuo mondo odhi e pim ne kansa mar thuno mar fwenyo tuo kendo yudo thieth e sama chon. Korgo wacho ni kineno ka gimoro ok dhi e dendi maber kini thiedhi to kichangi onego cheki mondo wang'e ni tuo ma in go no ok en kansa. En e COVID masani. Ray Polo, Ramogi TV.